Dakika en 39 tok sa 12 mar okinyi machiegni e nonro mar gazeta. Antiere kae kod jafwambo wadwa Boniface Otieno mar mondo mi wanyisi gigo manitiere gazeta. Oyawre Boniface, ichiew nade? Ora inya chiew maber. Okinyi ma kawuono. Ageno ni jowa kuonde duto ma gintie nyikwara moga jwang' bende uchiew maber kendo useneno ni to ang'o monyalo timo jogo mani dala e gwenge mopogore opogore. En okinyi maber ma Nyasaye oyawnwa piny nono mondo wane ni to wanyalo timo ang'o mondo wane kaka wakonyore. Otherwise agoni erokamano kuom gwen makende. Machiegni nonro mar gazeta. Okinyi ma kawuono ang'e ni kata bed ni koyo ng'ich bore Nairobi ka inyalo mar mondo mi chopi. Kwadonje nonro mar gazet ma Daily Nation kaachiel kod The Standard, weche mag miyo pek anno kopogore. Kata kamano adwa wachak kod gazet mano ma Daily Nation. Wang'i ane weche ma gazet ma Daily Nation omiyo pek okinyi ma kawuono. Momako wang'a en kotudore kod monj mayando tim mane kar dak mano mar Kitengela Police Sacco Estate mayudore e kaunti ma Kajiado, kama koro iwacho ni nitiere gangs robs ex GSU boss bags of cash. Kata kamano mano mane en ja obila mano mar GSU ento korka kore okwedo ni onge omenda moro amora mane okwal e ode kinde mane jonjore makamago odonje e ode, kendo nyaka sani liekore ni ne gin joma chuo 4 kaachiel kod joma mine 2. Mane wach ma gazet ma Daily Nation omiyo pek okinyi ma kawuono, kaachiel kod weche mamoko ma bende angwa mul kotudore kod ng'anyo mano mag lakteche ma pacho kae, ma koro giwacho ni Medics March for Better Pay. Gidwaro mar mondo mi omigi omenda mano ma kata chulgi maber. Kopogore kod mano bende nitiere weche matimore e doho kaachiel kod weche matimore e paw siasa. Duto wabobedo ka walidho. Adwaro adhi achiel kachiel e it gazet mar 2 mar mondo mi wang'i wach ma gazet ni mano ma Daily Nation omiyo pek odiochieng' ma kawuono. Ka koro nyaka sani mana kasewacho ni nitiere kaka ne omonja kama koro iwacho ni en kama en highly guarded. Kata kamano penjo makoro penjore e kinde makoro nonro itimo ni to jonjore makamago kata jokuoge makamago nobedo kod nyalo mane mano mar donjo nyaka kar dak mano mar Kitengela Police Sacco Estate mayudore e kaunti ma Kajiado motimo maundu makamano kata okwelo. Boniface. Nena dier gazet ma Daily Nation oketo mbele kawuono en kaluwore kod monj mar anyalo wacho ni kuo mar pesa e kar dak mar former police commandant Ranson Lolmodi. Aparo jago ni nodak e Kitengela kocha, kendo gazet ni ondiko kae ni nen kanyo mar dak ma kata donjo kanyo ne kiyot kabisa. To jogi no donjo jokwegi no manage bo donjo bong'eyo kama odakie bokwalo pesa mang'eny kabisa. Kendo aparo seche mane giwuok kane temo riembgi to giwito pesa ma kore lach kabisa bo confuse kata jogo mane riembogi. Aparo ni gino moripo penjre ni to jokuoge gi nong'eyo nadi kama former police commandant nodakie, mano number 1. Mar 2 nyaka to koro wapenjre ni to former police commandant ne timo ang'o gi omenda ma kore lach kamae i kar dak mare. Seche duto wang'eyo ni ka in gi pesa ma kore lach to kama safe market e pesa ni en bengi kata mane sako ama gima chalo kamano ama mobile wallets matinde wantiere go. Gin penjo ma okwach DCI ama jo police bro temo timo nonro mondo ging'e ni to pesa ni nowuok kama chalo nadi. Dino bed ni en pesa mar mibadhi ma ng'ato ok dwa tere bengi, mana wacha for example, but en gino ma kata nawuono mako dhoga nikech oka believe ni former police commandant nyalo bet e ot gi pesa ma kore lach machalo kamae. Seche duto kulingana kod cases mwaseneno chien kacha, jogo ma kata yudore kod pesa ma kore lach kabisa ma jogo ma yudore e ot gi pesa ma kore lach kamae duto eventually yudore gani gin jogo ma nokwalo pesa go momiyo gidwa tero gi e bengi, samoro ibro lugi mondo mak pesa no. Omiyo ageno ni police bro luonwa wach ni mondo wang'e ni to jago ni netimo pesa makore netimo ang'o gi pesa mang'eny kamae e ot. Mana e wach maduong' kabisa maparo ni wanyalo gombo ng'eyo. Joyce. Ka koro nyaka sani gino mamako wang'a ni maundu makamano kata kuma kamano notimore odiochieng' alanga, nikech wacho ni kar sa 7 gi dakika 40 mano mar chieng' Jumapil ema jogo kata ji 4 go ne owuondore ni nitiere nyaka kanisa moro manitiere kar dak makanyo. Ne giwuondore ni gin joma dhi mana lemo kata gidhi e kanisa, kendo ne gikalo jogo ma ochung' ne arita manitiere gate kacha kendo gidhi e iye kanyo. Tiwacho ni oda
mano obila no kata ex-GSU no Ranson Lolmodoni nitiere mana meters madirom 700 kowuok e main entrance mano mar iwacho ni mane distance manitiere kowuok e gate mano mar ode nyaka main gate kama koro iwacho ni jonjorego ne omonjo nyaka achiel kuom jogo mane timo arita kanya. To mana kaka isewacho ni penjo koro nyaka penjre ni kapo ni en adiera ni pesa ma kamano nokwal, nikech iwacho ni kaluwore kod joneno ni kinde mane gisekwelo ne iwacho ni ne gibayo node mag elufu e kinde ma koro ne gidhi, nikech nyaka sani iwacho ni nitiere a trail of money mano 1000 notes ma koro ne owe along the path kuma koro ne giluwo. Kata kamano kaneno gazedni makama iwacho ni obila makamano en to wacho ni onge pesa mora manokwal, ka en korka kor wacho ni ok gikan pesa e ot, wacho ni mago gin mana weche ma miriambo mago maliekore. Nyakora mge jog nyalo somo mano matut e It Gazette mar 2. It Gazette mar 3 kanyo bende nitiere sigana mano ma otudore kod nek mano mar nyadendi Sharon Otieno, ka koro nyaka sani wacho ni familia mano mar Sharon Otieno sani koro gidonjo e twaka mano mar temo loso weche kata gino miluongo kanyo kod dhongere ni reconciliation kod familia mano mar mane en governor e county mano ma Migori Okoth Obado. Ka koro nyaka sani giwacho ni twak makamano nosetimore, ka koro giwacho ni gin gionge sigu mora mora kod familia mano mar Okoth Obado, kata obedo ni ne giwito nyargi e higa mar 2018. Boniface. En adier ni familia mar Sharon ni e twak kod familia mar Obado mondo ginen to ginyalo konyore yo machalo nade. Familia mar Sharon wacho ni gin matek kabisa, kendo gigombo ni kata mana singo mane Obado miyo Sharon gigombo ni giyud kaka ginyalo yudo gigo. Achiel kuom gin ot, achiel kuom gin kaka puodho aparo, ot manengo ne en $25,000, puodho kod gigo mako maparo former governor Migori Okoth Obado no promise Sharon. Giwacho ni kata kamano pod gin gi kuyo malit kabisa e chunygi, but aparo ni koro gisego badgi piny. Gino ma gidwaro en ni nyakoro moga jong nyaka ing'e ni seche ma Sharon ne lalo ngimane ne gi nyithindo moko 3 ma nyithindo gi aparo gi sani familia mar Sharon min gi wuon gi ema tek care mar kaka gidak. Koro aparo ni gidwaro ni mondo giyud ane ni to Okoth Obado nyalo konyogi e yo machalo nadi, mondo gine ni to ginyalo puonjo nyithindogi e yo machalo nadi, ginyalo nyon gi lewni, ginyalo miyo gi ngima maber moripo bed ni gidakie gi seche machalo kamagie. En wachno matek nikech wang'eyo ni magi timore seche ma Okoth Obado idhi ng'adne twech tarik 16 dwe manyien, kendo kwang'eyo ni to doho dhi wacho nadi chieng' ma ging'ado ne twech. Gikokora seche duto asebedo ka wacho ni kata ilalo ngima ng'ato kolalo ngima ne seche duto e yo moko winjore. Sharon no lalo ngima ne e yo moko winjore, mane adier makende. To ananyalo ga wacho ni kata imiya pesa machalo nadi to ok anyal ikwete ama ok anyal romo na gi ngima dhano, but seche moko aparo dhano dok chien to wacho ni oyo osetimore wanyalo konyore nadi going forward. Ok ang'eyo ni reconciliation talks gi bro chopo kama chalo nadi, nikech wachre chien kacha maliekore ni chal ka gima ne gisechakore kata chien kacha gichal ka jogo ma ne jok ma wuoyo. But gima duong' kabisa manyaka wang'e be ni ok apar ni Obado yalo gi family mar Sharon gi seche machalo kamagi. Obado yalo gi state momiyo aparo kes ni ochopo kama ochope ni. Ne bed ni ginyalo wuoyo ba gichop e winjruok, kes ni ne dak odhi mbele. But familia mar Sharon nigi ratiro mar dhi e winjruok gi family mar Okoth Obado. Gik moko timre e piny kae, but seche duto dhano dok chien to wuoyo to neno ni to wakonyre nadi moving forward. Otherwise gima notimre ne en gima rach, mana kaka nosetimre no. Wageno ni going forward gini biro bedo lessons ni kata leaders moko mantie ama jogo manyalo dwaro timo gima ok owinjore kamae. Joyce. Akakore kide twak makamano wacho ni twak makamano no bedo mano dwe mar 8 ka reconciliation meeting makamano ne hotel ne kanyo kod owadgi Okoth Obado mano Dominic Peter Akugo kachiel kod Daudi Okoth kachiel kod sister in law mare mano Lena Awino. Ka familia mano mar Sharon jogo mano chung' negi kinde makoro negi network kod familia mar Obado en mano moting'o wuon mosenindo Sharon mano Douglas Zakaria Otieno kachiel kod min mare Melinda Auma
waya mar Sharon mano Benta Rose kachiel koda wanyalo wacho ni uncles mage kachiel koda grandmother kata dan gi mano Rosa Ndege. Kata kamano ma kwase wacho wageno ni winjruok bro bede yo makare kendo moko kuom singo mane en governor county ma Migori Okoth Obado keto ne Sharon kata omiyo Sharon e kinde mane ngima. Familia no wacho ni ginyalo temo mar mondo mi gichop singo makamano mondo familia mar Sharon Obado Sharon Otieno kata bedo ni gintiere kod lit to ginyalo yudo resruok mano matin. Adona ketenge weche makamago wadhi e weche mag siasa. It gazette mar ang'wen mar gazette ni mano ma Daily Nation Boniface on page penjo kae ni Ruto ally or his own man inside Ndindi Nyoro's stern political test. Koro penjore ni Ndindi Nyoro okang' ma koro nokawo mar wuok ayanga e duond bura mano mar UDA kendo koro ochako duond bura mare owuon mano mar People's Party of Kenya PPK. Nyalo bedo ni nitiere kaka pod otudore kod jatend piny Kenya William Ruto to wuondo ji kose koro ong'ado bura ni oyo anto koro ajwang'o duond bura mar UDA we mar mondo mi aringa kod duond bura mara machielo mano mar PPK nikech kaluwore kod sigana makame wacho ni e kinde mokalo chien mano chieng' tarik 31 dwe mar adek higa mar 2025 e kinde romo mane jatend piny Kenya William Ruto nitiere godo noyango Ndindi Nyoro kaka jasiasa ma pod tin ma kendo noyie mar mondo mi omak bade mar mondo mi owuoth kode e paw siasa to koro nyaka sani wan no katango loko. Mane momiyo koro penjore ni nyalo bedo ni pod en ng'at Ruto to wuondore kose koro seng'ado bura mar chung' kar kende. Boniface. En adier ni Kiharu MP Ndindi Nyoro maneno siep ker ma pacho kae William Ruto nyo osewacha yanga ama nyo nyiedhore lela owacho ni oyo anto koro ase form party mara kendo iluonge ni the People's Party maparo ni en political party leader mar party no en party leader mar party no nyalo wacho kamano. Koro penjo maduong' mal penjore ma dhano penjore ni to otimo kamae nikech ang'o nikech chien kacha no aneno ka en jagono ma ni machiegni sana gi number 1 pacho kae. Aneno kata ka political analyst moro kae mawuok University of Nairobi wacho ni dibed ni number 1 samoro ema ochunge mondo dhi e Mount Kenya kacha mondo ne ni to nyalo baro ombulu yo machalo nadi. Samoro dibed ni number 1 temo tiyo gi tactic machalo kamano nikech so far waneno kantie politicians mang'eny mose form political parties maggi ama man gi parties maggi ma chal ka gima gidwaro chungo yiero maduong' mabiro. Koro nikech ne en machiegni kabisa gi ker marwa chien kacha jolony mag siasa neno ka gima samoro dibed ni mae en plan mar neno ni obendo dhi ochunge kaka candidate presidential candidate mondo opog kode ombulu mag jo Mount Kenya. Gima nyaka wang'e ni kwa dhi e yiero maduong' 2027 to ombulu mag jo Mount Kenya kaka gigoyo kura mar gibro determine a lot pacho kae to waseneno kaka weche dhi liekore ni samoro number 1 ok en gi support maduong' kabisa mar jo Mount Kenya kaluwre kod kaka weche osebedo chien kae. Politics seche duto is a matter of interest. Seche duto ma yudo ka interest marwa ok rom to nyaka koro twago kwano kendo gima nyaka ung'e ni number 1 marwa kwano mare politically ni malo kabisa ananyalo wacho kamano. Koro kadwa wacho gi seche machalo kamagi ni ama winjore gi pach jalony ma wacho kae ni oyo dibed ni number 1 temo tiyo gi Ndindi Nyoro mondo divide vote ma Mount Kenya. Anyalo mana wacho nwa ni wabed motang' kabisa wan mana jofwambo moko kuom wa interest magwa ni weche mag ohala but politics affects kaka wadak pacho kae omiyo ok wanyal ringo away from politics but gima nyalo wacho en ni amedo mana nuo tasega bedo ka wacho ni ka wadhi e yiero maduong' ja Kenya in gi ratiro mar goyo kogno this political aspirant mabro chung e different elective positions mondo une ni to en ng'ano mowinjore adwaro chung MCA mari e ward marwa chien kacha base tiyonu kaka owinjore to be an gi maono manyalo tero from point A to point B anyalo wacho kamano e wach ma siasa maduong' mabiro 2027
Joyce. Ka koro nyaka sani mana kisewacho nitiere kod tich matek ahinya mano mar nyiso jopiny kata keto jopiny obed kod geno kuome adiera ni obwodho kowuok e duond bura mano mar UDA kendo onge kod tudruok moro amora kod jatend piny Kenya William Ruto nikech aneno kae ka gazeti mano mar Daily Nation odiko at a glance nitiere kod tough battle ahead ka bende koro nyaka sani nyaka koro omanya ne jogo mabiro bedo ka chemoko kata chunga kod duond bura mano mar PPK mane yiero mar higa mar 2027 to warito neno no bobede yo machalo nade. Wadhi e gazet mar 5 kanyo kama mane en governor e county mano ma Meru Kawira Mwangaza kaachiel kod mane en jalup jatend piny Rigathi Gachagua giduto nothich gi oko e apisi mane momiyo koro nyaka sane dwaro margi mano mar seche moko laro kom moro amora e yiero mar higa mar 2027 koro kong'eyore e yo makare ka koro nyaka sani wacho ni nitiere dispute kata legal dispute mar kapo ni jogo ma othich oko e apisi inyalo yienegi mar mondo mi gilar kombe mag telo e pacho kae kapo ni bura makamano podi yalo e do kacha mano kore penjo mapenjore e do kacha Boniface En wach ma tek ahinya nikech gi seche machalo kamagie wang'eyo ni jatend DCP Rigathi Gachagua osewuok oko motegno kabisa kendo chal ng'atno ma ring fence vote ma jo Mount Kenya chal ng'atno ma anyalo wacho ni so far kitimo kata yiero gi seche machalo kamagi ama opinion poll tibiro yudo ni popularity mare Mount Kenya kacha ni malo kabisa samoro mae plan mare modwa tiyogo ka wadhi e yiero maduong' mabiro mana kaka wacho chien kacha politics is about of interest ok dabed mobuok kabisa kata DCP leader wacho ni oyo ago bada piny adwa tiyo gi number 1 but gima anyalo wacho ni gi seche machalo kamagie ok wang'eyo ni bro yiene mondo mi ochung' nikech en gi kes madhi mbele e doho kacha en gino matek kabisa nikech so far osewuok oko motegno kabisa kendo naneno kowacho nyiso kata mana political aspirants magintiere go e opposition kacha ni ochopo kama koro ka wabro dhi e winjruok in case gibro chungo candidate achiel as opposition mondo mi odhi e ng'wech kod number 1 kod candidates moko mabro betie to penjo jowetene ni to an gi kura machomo kama e Mount Kenya Coast an gi maromo kama Nyanza an gi maromo kama inti kelo kura adi e mesa to in that case the right candidate moro bed nwa chungo kaka opposition en nga in short otemo ngiso jowetene ni asetiyo matek kabisa omiya paro ni an the right candidate moro bed nu chungo kaka presidential candidate maru but the legal hurdles nitie kendo okobi bedo mayot ne kabisa nikech ka for example opposition candidates owacho ni oyo wan wachungo Gachagua asto doho wacho ni hapana okoyieni mondi chung obro bedo tich matek kabisa sechego twadong kata mana gi dweche mokaria dek twadhi e yiero ting'en approvals of candidates nitie timelines IBC no segolo timelines omiyo the opposition nyaka bed motang kabisa gine ni to gibro timo nango if in case gibro wacho ni oyo wago badwa piny wan ng'ani modwa chungo ka political presidential candidate marwa to deputy mare ng'ama chalo kamae to kamae kaka wabro tiyo wageno ni wanyalo wacho ni wabende wan kaka jofwambo wabro mana keto wang'wa mondo wane ni to doho bro wacho nang'o yo machalo kamae Joyce. Nyakwar muge jong matut kotudore kod mano inyalo somo mane it gazeti mar 5 mar gazeti mar Daily Nation wadhi it gazeti mar 6 kanyo kotudore kod jago makoro ne iseyo ni ene mane omuojo tulo kata ne organize tulo mano bedo e county mano ma Homa Bay kinde limbe kata rally mano mar kwetha mar Linda Mwananchi oyang jago ni kaka Oliver Ochieng Jaoko mongere kaka Oliveti kata kamano nyaka sani wacho ni DCI rejects man sought over Homa Bay violence odiochieng' manyoro no chopo ka okwach kich abore Nairobi ka kata kamano okwach kich no wacho ni oyo wan ne okwasamoni mane momiyo no dhi nyaka achiel kachiel e tesendo bila mano mamudhaiga mar mondo mi ondik dhoge kotudore kod wechego makoro itude godo ni ene makoro ne organizer mano kweth jonjore mano kelo tulo e county ma Homa Bay mano chieng' Jumapil mar juma mokalo en adier ni jago ni iluonge ni Oliver Ochieng Jaoko ni itude kod njore mano timre gwenge mag Homa Bay nwaneno gima notimre Homa Bay kendo ananyalo mana medo riwre kod jofwambo wetewa aneno ka SG Eric Oduoro golo statement mager kabisa kendo nyo wacho ni ka okutang' un kaka politicians the more mumedo timo njore pacho kae
to uhinyo kata mana jofwambo to it means nok wabro miyo airtime gigo mutimo jopiny ok bi ng'eyo. Aparo ni ayie kod gima SG nowacho, kendo anyalo wacho ni kaluwore gi weche mag mahundu matimre pacho kae, political violence matimre pacho kae en gino ma kelo luoro e chunya kabisa. Seche duto kwa dhi e yiero 2027 nitie gigo matimrega manyisowa picha mag gino mabiro timre kwa timo actual election. Waneno gima notimre Olkalau, waneno gima koro nyotimre Homa Bay, kendo anyalo wacho ni mahundu mamedo timre pacho kae yore machalo kamagie ok gen gino ma moro chunya kabisa. Gima mako dhoga en ni kweth mantiere e sirikal wacho ni jo opposition ema timo gigi. Jok mantiere opposition wacho ni jo sirikal ema timo gigi. Jo lony weche kizungu penjo ni who's goons. Gin mahundu mag joma chalo nadi. To Inspector General of Police Douglas Kanja, Murkomen, CS Interior kod PS Raymond Omolo mwaluoro kabisa. Wach ni unene nadi. Nikech ok apar ni wabro endelea kamae, nikech kaka wadhi ni to koro wadhi marach. Nikech odiochieng' ma nyoro bende wang'eyo ni duol mar riwo wi oganda kanyachiel mano NCIC bende ne oluongo jaod bura mano mar Homa Bay Town Peter Pondo Kaluma mar mondo obi ochope nyimgi odiochieng' ma kawuono chieng' tarik 19. Kata kamano Kaluma bende nondiko wacho ni chieng' tarik 19 ok onyal chope nyim NCIC mar mondo mi ondik dhoge kutudore kod weche manowacho motelo ne romo mano mar Linda Mwananchi e kaunti ma Homa Bay. Nowacho no nyalo mana yudore bang' tarik 27. Kata kamano Kaluma bende odiochieng' manyoro e kinde makoro noloso en bende nowacho ni nitiere kaka weche manowacho ne oloki. Kata kamano wageno ni bobed ka inono weche go yo makare mar mondo mi ng'ata ma itudo kod nyayo tulo kokalo e hiring goons kaachiel kod jogo masiayo oganda gigo manyalo kelo tule pacho kae okawne gi okang' mager kaluwore kod chike ma pacho ka. Adora dhit gazet mar Abirio mana mapiyo Boniface mano kodore kod gigo makoro kweth mar Linda Mwananchi sani koro owacho ni gidwa loko taktika mar kaka gibobedo ka gitiyo kata gidil gi goons ma osebedo ka tirogi e kinde makoro giwuok oko mar mondo mi gibede rombe mag siasa. Odiochieng' manyoro e kinde makoro ne giloso giwacho ni gibro bedo ka giketo pressure makare ahinya kata koro gimiyo mar mondo mi doho ong'ad chike makare pacho ka e weche go kata jogo mochung' ne sekta mar arita e pacho ka bende gibro bedo ka gidiyo mar mondo mi one ni giketo arita makare pacho kae. Jogo ma kedo ne ratich oganda kaachiel kod jofwambe moko kuom jogo ma giwacho ni gibo bedo ka gitiyo godo machiegni mondo gitemane thiro weche go mag njore kata gunism manitiere pacho ka nyanya to mago mamonjogi e kinde mag ntiere romo mag siasa. Boniface en adier weche goons mawachogi en adier ni Linda Mwananchi osebedo targeted sana chien kacha, kendo kata mana rallies magisetimo kata Kisumu kacha naneno ka gini otimre ne ken gima nomoro wafuasi magi anyalo wacho kamano. Omiyo giwacho ni sani to oyo wadwa neno ni to waloko tanga, watiyo gi strategy manyien. Jo media nyaka koro wawakgo machiegni kabisa mondo manynwa gigi. This is civil society. Wabro dhi e ng'anyo gik machalo kamago. Anyalo wacho ni mana medo wacho ni kok waneno kaka wadwa deal gi wechegi to waneno ka luasi mar siasa as we go into 2027 election bro bedo marach pacho kae. Kenya en a democratic country, kendo japiny ama ng'atno madwaro chung elective position mora so long as you qualify oyieni. Number 2, in gi ratiro mar wuok kata mana Nairobi kae dhi uso manifesto mari Migori, Kwale, Kakamega, kuonde machalo kamago. Motamiye onge. Aparo wach ni police bro bedo gi tich matek kabisa kok gi contain goons nikech an mai siasa mpoka neno ga pacho kae kenda obwoga kabisa. Okelo example marach kabisa kata ni jogo matindo madwaro chung into the different elective positions. Omiyo police un gi jukumu maduong' kabisa. CS Interior tafadhali neno kiwacho chien kacha ni oyo jogo mitiyo go ka goons gi ok ni timore kamano nikech gionge tich. Hapana, owacho ni politicians actually CS Interior blame politicians. Owacho ni gin magitiyo go jogi marach. Un vijande mitiyo kodu marach, ang'o momiyo wiye mondo ti kodu marach? Penjero penjo madongo kabisa kapo
kokuyie kawo pes matindo gi mondo utim gik machalo kamagi iwang'o mtoka mar ng'atno ma kobedo kata involve e gima timore idhi turo duk nyawadu imiyo ng'ani asara maduong' kabisa kod kaka piny Texania omiyo waneni to wadwa konyore nade sana the security agencies IG Kanja, CS Murkomen and Raymond Omolo tafadhali wakwayo tafadhali mae time makoro nyaka uwuog oko mondo wach ni wan oyierwa tijegi mondo watini jopiny make the right decision mondo ne unyalo contain situation ya machalo nadi. Joyce. Haya, it gazet maraboro ben nitiere sigana magazet mar Daily Nation ne omenyo it gazet mokuongo mano kudore kod chenro mano mar ndiko e tich jopuonje e pacho kae ka koro nyaka sani kalure kod oboke mano ndik kanyo kod jatatije yor kojolo mano mar TAC Evelyn Mitei magazet ni mar Daily Nation wacho ni ne oneno wacho kanyo ni jopuonja mosebedo kaka interns kata mosebedo ka puonjo kaka interns kum thuolo mano mar dweche maderom 12 kachiel kod jogo mane osidh kodo higni mathoth mokalo emoko kuom jopuonje makoro TAC biro bedo ka dewo wang'gi e kinde ma gintiere chenro mano mar ndiko e tich e yo ma ongirore jopuonja mago maderom 20,000 e chenro makoro mar ndiko jopuonja ma gidwa chake pacho kae par ni TAC ne olando thuolo mano kata ne owacho ni gibiro bedo ka gindiko jopuonje maderom 20,000 kaka post primary teachers mano chieng' tarik 28 dwe mar 7 higani mane chieng' mane gilande vacancy makamano kata kamano nyaka sani koro nyalo wacho ni jopuonj mosebedo ka tiyo kaka interns nyalo buonjo kalore ni wanyalo wacho gi dhongere ni gineno light at the end of the tunnel mar ndiko gi e tich e yorno mongirore PNP magisebedo ka giywaga ahinya. Correct. Onyalo bedo gino maber kabisa ka TSC nyalo absorb 20,000 intern teachers gi kendo anyalo wacho ni en paro maber kabisa wan gi jopuonj mano tiegore higni mang'eny kabisa mokalo ma moko kuom gi chuny gi osebedo ka chandre kabisa moko maybe sector give up ma odhi omanyo tich kata private sector ama private schools ama gidhi gitimo biashara mag giwegi mi anyalo wacho ni en gino maber kabisa ka TSC nyalo miyo priority ni intern teachers moso jogo mosebudho kapok oyudo tich sama koro gibro absorb gi en gino maber kabisa nikech pacho kae wang'eyo number 1 ni anyalo wacho ni nafas mag tije puonjo tin kabisa but sirikal at the same time osebedo ka nigi shortage but wang'eyo maber kabisa ni treasury budget seche duto kosebedo koyien gi sirikal mondo absorb kwana tamalo ama numbers maduong' kabisa mag jopuonj ma samoro ginyal chulo emomiyo anyalo wacho gi pacha matin ni mane emomiyo ok gisebedo ka gi absorb maybe on a yearly basis but mae gima ber kabisa kendo wan nyalo kwayo mana TSC kata gi National Treasury seche ma gitimo planning margi gi make sure ni gimedo ndiko jopuonj mang'eny kabisa omiyo jogo ma kata chuny osebedo ka chandore imagine ni graduate kata mana 2015 kucha ama 2010 isebet ikoyo all those years initimo training mari setimo nyaka kata undergraduate course mari on the same tiyudo ka ionge gi tich koso tich seche duto pacho kae osekelo problems kabisa yudo ko destabilize kata mana families ni jogo matin madwaro chako ngimagi iyudo ka chunyi chandre kabisa ineno ka time bende dhi omiyo ipenjori ni to oyo anto mara ni timre maber chieng' machalo nadi omiyo wagoni Nyasaye erokamano kuom wuoyo gi TSC yiene TSC mondo ochiw thuolo machalo kamagi mondo jopuonjre duto mano teachers duto mano train chien kacha oyud gi nyalo bedo absorbed. Ka kono nyaka sani bende wang'eyo ni nitiere thuolo mag promotions mago maderom 34,416 ma TAC bende ne oyango kendo wageno ni jopuonj biro bedo ka bedo promoted e yo makare watie kod machinglo mantiere it gazet mar 17 mar gazet mar Daily Nation kaeto walod nonro mar gazet king'iyo machiglo makamano Boniface it gazet mar 17 anno ka sura maneno kanyo en sura mar jasiasa manyalo pongo gi wiwa ni to en ng'ata kia ni jagoro ne temo wacho nikech king'iyo weche ma wacho bathe konchiel gi weche ma koro wacho inno ka wechego opogore ina kia ni nyalo pongo machinglo machalo kamano e yo machalo nade Boniface nyakoro magajwang sigana ni aparo ni wasekolonu iye matut chien kacha jago ma inene wang' jowi gi seche machalo kamagie ama cartoon ma ineno wang' jowi gi seche machalo kamagie aparo ni en ng'atno ming'eyo kabisa ok abiluongo nyinge yamo kae aneno ka malo kacho ndik exclusive explosive tell it all aneno ka jofwambo bende ni kacha chal ka gima menye to it is the economy
gima chalo kamano nyakwaro Mogajwang gima ondik kanyo no inene maber. Akia ni machinglo ni temo wacho nango in inene nadi Joyce. Inno ka bathe koni ne otinga uja kendo koro ochalo ng'ama go koko ga uja to koro akia ni aparo no temo ng'eyo otemo wacho kaka jaod bura ma ochor masura ne nitiere kanyo no manyalo pong' giwa ne jaod bura makaje nyinge bende wang'eyo kaka loko tanga gi sani gik mano wacho opogore gik mano wacho chon gi gik mowacho sani opogore. Nyakwaro Mogajwang we waweni mar mondo min bende pong' gi wi ni machinglo makamano ng'iso nang wach mogik Boniface ka watieko. The Standard oketo kanyo ni untouchable goons. Nyalo bedo ni nitiere kweth mag jonjore moko ma gitimo njore to onge gimoro amora minyalo kawnegi. Kalure kod tudruok ma gintiere godo kod jotelo kosango matimore. Anno ka giketo picha mar achiel kuom jogo magiseyo ni ema ne otelo ne Nyayo Tule kaunti ma Homa Bay. Kendo ndik nyinge kae kaka Abdi Kasim ma en achiel kuom the alleged ring leaders of the group. Kawatieko Boniface. Kawatieko wach goons to kwa biwoe mang'eny kabisa wase wacho pachwa kendo ageno ni jogo mawinjowa mantie sekta mar security pacho kae wan kaka jofwambo wamedo mana ng'iso unu sa ochopo manyaka to uwuog woko mondo ung'is jo Kenya ni adier noyiero positions go mondo serve Kenyans not masters magu. Mane wach malong'o mwanyalo wacho ni. The other thing momako wang'a en aparo ni gino nyo sigana no nyowuok aparo nyoro ama the day before nyoro TSC temo ka gima gichalo jogo madwaro regulate content ma jopuonjre bed ni post on their social media platforms. Aparo ni en gino mabro kelo debate maduong' kabisa in as much as they are professionals in their own right kendo TSC temo wacho gino oyo gimi post a social media status mari for example a Twitter, Facebook and the rest but very cautious nikech in real model mana kaka en gin one professional in our own right koro nyaka bed very careful with the content mwa post a social media but ngato nyalo penjo ni to is TSC koro in a position magitemo kata regulate gichal jogo matemo kwayo jopuonje in terms of ang'o machalo nade moro bende gi post gima nyalo wach ni en ni TSC temo ng'iso jopuonj ni bedu example maber nikech un role model number 1 nyithindo ma upuonjo ni the society ma userve your colleagues and the rest. Anyalo wacho ni en wach no mabro nyiedho debate maduong' kabisa but jopuonj bed motang' kabisa gi gigo magi post e social media otherwise erokamano kuom gwel makende Nyasaye gwedhwa wabed gi odiochieng' maber. Erokamano nya Boniface Otieno kuom kawo thuolo mari okinyi ma kawuono mar biro e nonro mar gazet. Gi kanyo mochopo gode giko mar nonro mar gazet akaw mana yuyo madundo kaita duogo kod twak mokwongo e chenro mar Rupiny. Kik idhi mabor.